Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. E odiochieng' mar ariyo tok muoch mano mar gas mabende nokelo mach maduong' e kar dak mamradi e gweng' ma Embakasi, Nairobi, jodak medo kwano lal kendo manyo wedegi manyaka sani pod gikia kuma nitiere. Tulikuwa na anko masaa ya jioni, explosion ikitoka, alikuwa kwa nyumba. Vile alitoka nje ni kama hiyo joto ilimlemea, kaanguka chini, tukamkimbisha hospitali Kenyatta, lakini tumempoteza leo asubuhi. Mano e kaka Georgina Aluka ne olalo ner mare kaluwore koda mach ma Embakasi. En mana achiel kuom sigana ma familia ka familia ni godo e kar dak ni mamradi. Kamora mora ma igoe wangi e alwora ni iromo gi ng'ama niga dhola mar wang'. James Juma en achiel kuom joma ne ohinyore e majno. Owacho ni tok winjo wach masirano nowuok ng'wech mondo dhi ores jaode kod nyithinde. Dalili ilikuwa watu wameanguka kwa barabara, wenye bado wako sawa, ndio wamechomeka lakini wameshindwa kutembea, na kuna wale ambao wamekufa. So nikawa na waruka. So ile tank ilipo burst, ndio sasa senzi ikakuja, niko kwa moto, nikajikuta niko katikati ya moto. Nikapinduka. So wakati nilipinduka ndio sasa moto, miale ya moto ikanichapa huku kwa kichwa. Okmana joma nokalo e yo kende mowacho ni nowito ngimagi. En kanyakla kod jodak mamoko wacho ni kwan joma nowito ngimagi ni malo moloyo adek manolando odiochieng' manyoro. Kwa hiyo harakati ile kifuniko ilitoka, kwa hiyo tangi ilipopasuka ilitoa kichwa ya mtu, na baadaye mabati kang'oka kwa nyumba. Ilipokuwa inakuja saidi yangu na upepo ikairudisha saidi ya huko, na tena ikaua mtu. Na kuna mama alikuwa mbele yangu na mtoto akaanguka akakufa. Kwa machielo, Anthony Wanjala nyaka sani wacho ni okia kuma jaode nitiere, nimar negigwenyore e sama ng'ato ka ng'ato ne temo reso ngimane. Saizi kama mimi siwezi nikajua mahali bibi yako, na nimemtafuta, inasemekana wameenda kule kwa kamp. Na saizi kama mimi nishaumia, sijapata matibabu sijapata, nimefanyia first aid peke yake. Kaluwore kod masirani, piny owacho kod riwruok mar Kenya Red Cross oyaw kar jot ne joma udigi ne owang' e masirani ka riwruok mar UNHCR ochwalo kony ne jodakgo. We've started with an initial contribution of 1,000 tarpaulin, 1,000 mats, 1,000 blankets, and 600 kitchen sets. We were informed that about 600 households were affected. Teresa Mayaka en min nyithindo 12. Oyudo jot kae kamoko kuom nyithinde nitiere osiptal kithiedhogi kaluwore koda masira. Kama mimi niko na mtoto anaenda form 1, nilikuwa nichipanga nimenunua kila kitu kwa nyumba, ilichomekea hapo. Na kuna wenye wanaenda primary, ma uniform zilichomeka na vitabu. Mimi naomba serikali inisaidie. Chenro mar tudo wede kod jogi ma olal bende okasi kotele kod jaod bura ma Embakasi East Babu Owino. Tutafute wale ambao walipata shida, walipata majeraha, wengine baada hatuwezi wa locate. As you can see, tumekuwa tukitafuta majina hapa. So far tumetafuta around 220 names yenye tumeandika hapa, na bado tuko kwa hali ya kutafuta hizi majina zote ili tuweze identify the real victims. Omedo kwayo piny owacho okas chwalo konye ne jodak mondo giyud yot e chwalo chenro mage. Kanwa yudo data makawuono ji over 500 masani koro gin affected. To jogi onge chiemo, jogi onge lewni, jogi onge ute magidake, jogi onge nyaka simbe gi nowang'. Koro chieng' makawuono ne adagoro kamano ne Raila Amolo Odinga mane oro na 1 million Kenya shillings. Abende kaka area MP agolo 1 million shillings. Mondo miwane kaka wanyalo temo konyo godo jowagi. To serikal nowacho nyoro ni gibo konyo jowagi, gikel pesa ne jogi. Gima jogi odich go en pesa nikech gin maging'eyo kaka ginyadhi nyiewo lewni, ging'e kaka ginyalo nyiewo chiemo, ging'e ute magidwa dhi dake maginyalo bedo ni chulo negi 2 months kaka serikal nowacho. Koro gima nyawacho maduong' ni government ohakikisha ni gima ne giwacho gitim. Kapod wan mana e wechego ni tok masira mar mach manotimore kar dak